Apisa maduong' e bad migawo mar Kilwa kod mwandu ma enam Jojo Chola ochiwo siem ne jolupo ma pod tiyo gi yore ma oko puodhi mag lupo ni biro kawo negi ondamo machik. Ochola wacho ni Kilwa maricho mosebed kitiyo godo kod moko kuom jolupo emosemiyo kwan mar rech dok piny e nam Lolwe. Nowacho ni piny owacho e kaunti ma Migori kotenore kod tend jolupo chano bedo kod apedha mapek e nam Lolwe mondo mi gitiek Kilwa ma oko puodhi. Apisa ni komachielo nojiwo jolupo kod oganda duto e kaunti ma Migori mondo chak chenro mag pidho rech e nam Lolwe mong'ere kaka cage fishing. Watemo ajo thurwa ne giae tiyo gi gik ma illegal gi. Nikech nitie gi ma gitiyo go ma fwamba rech duto nyaka gima yudo e pi. Gini ketho kendo biro miyo duoko weche mag lupo chien. To wadhi kuongo wuoyo kod mondo wanyisgi dhi disane ma ging'eyo rach mar tiyo gi mago already, but nikech wachako manyien ok wadwa chako gi lweny. Ji okuongo wuo mondo wanyisgi the perimeters. To kwasekwero gi officers magwa ni ground. Koro wabiro luwo bang' wach wano mondo mi ng'ama dipo ni wayudo ni nigi gia ma ok owinjore tige nam e sama ok owinjore tige nam ok wabi compromise bang' kwasemi wuoyo mwa kwero